Jood bura mamalo kod senators oyudo wichkuot bang' jatend piny Kenya William Ruto tamore keto koke e paro mar chik mane dhi miyo jood bura, jotend migepe kod apisas mag piny owacho thuolo mar timo ohala gi piny owacho. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jatend piny wacho ni paro mar chik ma kamano ne orem keto mise madwarore e nyayo telo makare. Jatend piny William Ruto oweyo jo od bura ka tong' omienore e wang'gi bang' tamore keto koke e paro mar chik mane od bura opuodho. Paro mar chik mane dhi miyo jo od bura, jotend migepe kod apisas mag sirikal thuolo mar timo ohala kata yudo orak mag sirikal. Ruto odwoko e od bura paro mar chik ma kamano ka owacho ni orem keto mise motegno mag kedo gi mibadhi kaachiel kod nyayo telo makare. This morning, I have just referred back to Parliament the conflict of interest law or bill. Because, in my opinion, it doesn't meet the threshold of the expectations of the people of Kenya. Jatend piny oparo ne jood bura kod senators ni geno mare kod geno mar oganda jo Kenya ne en mar yudo paro mar chik mongirore mane dhi konyo sirikal e duono thidhia mar mibadhi mosebedo kogoyo tach e pacho kae kuom higni mathoth. Public servants, we cannot afford to carry the baggage of self interest into public service. And we must take accountability with the seriousness it deserves. I expect both houses of parliament to exercise leadership in making sure that we get a piece of law that will help us manage and eliminate eventually matters corruption that in many cases come as a result of conflict of interest for public officials who serve not the public but their interest. Lweny e kind Ruto kod jood bura wi paro mar chik ma kamano ne ochakore dweche bura mokalo bang' Ruto wuok oko kendo seyo jood bura kuom thiro chenro mage mag kedo gi mibadhi kaluwore kod deko e puodho paro mar chik ma kamano. I implore you, honorable members, to stop dragging your feet on this bill. Unless, my friends, there is a conflict of interest in the passing of the conflict of interest legislation. Paro mar chik ma kamano geto tamo apisa moro amora mar sirikal tiyo kod thuolo mare e sirikal e chwalo ajenda mage kata timo ohala kod sirikal. Paro mar chik ma kamano bende ne dhi chiwo kum mager ne apisa mag sirikal mane idhi yudo ka timo ohala kod sirikal kata yudo orak mag sirikal. E komachielo, Ruto bende oketo koke e paro mar chik madhi golo osuru mar atamalo 25 mosebedo ka ijuogo dag stima kata transformers mowuok e pinje ma oko. Okang' ma kamano igeno ni dhi miyo jo-Kenya fuong'ruok kuom duoko piny nengo stima kaachiel kod lombo joket mwandu mawuok e pinje ma oko. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere weche motenore kod jatend piny Kenya.